nikech county B notime, county A notime, priorities gitimo e yo machal nade. Josia dwaro ang'o e weche machalo kamae. Ang'eni mane moro mantiere kar kanyo kuom joma bedo kae ka waluoni achiel kachiel kato bang'e ang'o ayudane ng'eyo ni to ywaruok ma kamae iwacho ni gin thuolo ma oganda osebedo kae karango gi achiel kachiel. Billion ma county mari bende siwinjo ywaruok machalo kama tekine ma jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi loso kendo chalo ng'ama ogwenyore paro kod gavana mare mano James Orengo kama onego bed nitiere mbalariany no bade ma Siaya gedo mar headquarters kotenore kod gigi duto misplaced priority ni obiro kanye county okawo pache okede gik moko mathoth mantiere koso erokamano ahinya mano county mara kwanza last weekend nantiere county mara kan kod party leader mara Honorable David Ochieng to king'iyo lweny mantiere Siaya Siaya ing'eno Siaya osebedo kan chien kabisa many times kata kwa dhi mkutano kwa romo kod jopiny tineno ka Siaya wacho ni wadwar mondo wabedi kaka Homa Bay osebedo kan okang'ene NPR lakini osebedo ka Siaya gombo bedo kaka Homa Bay to chon ne Homa Bay gombo ga bedo kaka Siaya koro leadership ma the first 10 years nene wa ainono koro sani Siaya ose wange gi yaure alafu to bende ng'eny joma ntiere telo sani gin joma tindo are exposed ok gin joma beta piny rito kaka piny dhi kaka ji dhiyo to kineno maber bende leadership ma Siaya osebedo katiyo kod other leaders for the first 10 years governor ne timo mare to MPs bende timo margi bani sani osechopo kama koro MPs realize ni mondo one need collective responsibility mondo yaka Siaya marwa ni bende bedi kaka pinje counties mamoko to kanye minene nikech king'iyo headquarter ma Siaya entiere e constituency mar Atandi to king'iyo kinyalo pimo kramana Siaya town ma headquarter marwa mar county kod Bondo town pogrok Bondo town nitiere nyaka streets Siaya chala kod chiro mar Abedo adier to mane momiyo jomatindo leaders ma young ma Siaya osewacho no okwanyal bedo ka Siaya headquarter marwa to chal kaka chiro mar Abedo priorities magwa tin samini gweng tinde iwacho mana no Siaya tinde en mana kara Jawa jotelo ma Siaya urito mana winjo na Jawa ywak kanye te magidhi to the watch ma development to thin koro ywak mare en kamani nyaneno ka president nyoro dhi Siaya to amor kasa ni leaders magwa stand out Honorable David Ochieng osebedo ka stand out to call out leaders kan gik moko kudhi maber waneno ka Honorable Atandi even though gintiere the same party kod Governor Orengo o call him out nikech sama ntiere university institutions ge mamiyoga cities bedo active no to koromo saa achiel to nyaka jawapiko se ate onge ng'at mantiere e town to kan tiere institution to ayago luoro piny dibedi kata kod kar matho moro matin magawa mag ka chiemo ok lor sa 12 sama jotich ma i town ose so I support to emomiyo bende ineno Nairobi ineno Bondo ninima Jaramogi Oginga Odinga university man kanyono osebedo ka streets ntiere ji atakati wuoth mana siasa auchiel mutino to dhido ka ji wuotho koro kwayo marwa eno we want progressive development in Siaya to amor sana ka leaders are standing out nyaneno ka bende president bende o promise gik moko mopogre manyalo mi Siaya dhi mbele okwadwa bedo no the next 10 years kuma Siaya ntiere machal kaka bede ma pod Siaya ntiere wadwa no Siaya bende ma gik moko dhi maber koro ywak ma gorok ma ji gore Siaya no ok en gorok mar siasa en gorok mar development Tatandi bende dwaro no en samotieko mare to neno ka Siaya manene en MP makanyono en Siaya madiwachi na Siaya an MP malego ma Siaya bende ntiere iye koro wan kaka jo chama mar MDG through leadership man David Ochieng wasebedo kwa ng'eyo gik madhi mbele Siaya to ka governor osebedo mticho hinge to we look for another young person who are willing and ready to take Siaya to the next level
Erokamano. Iwacho ni Alego ma Siaya nie iye. Siaya ma Lego nie iye. Mano kama atandi nitiere kar kanyo. Iwacho ni en siasa mar dongruok koso